Jatend piny Rigathi Gachagua kwa jotelo ma Kenya Kwanza mondo we siasa maga kweda kendo ket maino margi e siro jatend piny William Ruto e chopo kare singo mag dongruok manoketo ne jopiny. Kane olose skul primar ma Sigowet kar chung'od bura ma Soin e arambe ma kanisa, Gachagua wacho ni sirkand Ruto pok kato tieko higni ariyo nyaka ne yiere, omiyo siasa mag higa mag 2032 biro mana rocho chenro mag dongruok. Owacho ni joma dwaro kawo kar Ruto orit saa mowinjore, komedo ni maino mare sani oketo tije kendo onge ng'ama biro gale. Letu ni kujaribu kutimiza yale ahadi ambazo tulipeana, na ndio nataka kuchukua nafasi hii kuuliza viongozi wetu wote katika UDA, katika Kenya Kwanza, tutulize siasa. Hii siasa hakuna pahali itatupeleka. Wacha tufanye kazi kwanza, na viongozi wote tukianza na mimi, lengo letu na kitu ya maana ni kumsaidia Rais William Ruto afaulu na atimize ahadi zake kwa Wakenya. When people started bringing succession politics of 2032, inaleta destruction. I want to ask our leaders, hiyo maneno muachane naye. That is too far away. It's unnecessary, it's unhelpful, it is inappropriate, it is irritating.